Ten County ma Busia okwayo jodak ma kono mondo bed katimo nonro mar thieth e kinde ka kinde mar konyo fwenyo landruok mar tuo mar monkeypox e kaunti no. Koloso e kar thieth ma Akiriama City e boma ma Busia, jalup gavana Arthur Odera olero ni kaunti no medo timo nonro e tong'ne kod piny Uganda kaka achiel kuom yore mag ikruok makare ne gayo landruok mar tuo no. Odera wacho ni telo margi osekonyo e kedo kod midhiero mayudore e sekta mar thieth kaka kedo gi tiegruok mag keto yedhe osiptande kaachiel kod keto alwora makare mar thieth. Serikali kuu ilipeana alert ya monkeypox. Tunafanya surveillance yetu kila siku kupitia kwa ports zetu mbili za Malaba na Busia, kupitia kwa timu ambayo inazunguka kila pahali ikitafuta dalili yoyote, kuhakikisha kwamba kama kuna dalili yoyote mahali popote, tunashirikiana na serikali kuu, tunashirikiana na idara zetu zote kuhakikisha kwamba hiyo ugonjwa ya monkeypox isije ikaenea hapa. Lakini kufikia sasa hatujaona incident yoyote. Revolving Ward Pharmacy, ili wananchi waweze kupata hizi dawa kwa bei nafuu, na pia ikiambatana na facility FIF, Facility Implementation Fund. Yes. So tumesema kwamba ndani ya sheria ambayo tumeunda, tunataka kuona kwamba hizi zahanati zetu kuanzia level 3, level 4, wanaweza kupeana huduma kwa malipo ya chini kidogo.